Ramogi ajuang kamoramora maintiere ochopo kanyo sa abirio e wange machiegni e weche manyien mag migago mabende waseiko ni Ramogi TV kawuono tich ariyo ma en tarik 3 dwe mar abich higa mar 2022 waiko ni mathoth to mokwongo yuda thuond weche mabende wamiyo pek. Wa ero baba kabisa. En mani baba seche moko sudni okromo ga yo maber. En sut ma seche moko iyudo kiketo wato longne iwa nyakalo. Koro an gi pacha wach mar ODM 6 piece ni. To naneno ni okodony maber ahinya. Mane en jaod bura Masuna West Joseph Obiero Ndiege oramo ni odhi laro komno maonge duond bura banka nyocha oyombe e welo mag ODM. Kitu naomba wafuasi wa chama cha ODM na marafiki wa ODM kwamba sisi katika kaunti hii hatujaweza kufield candidate wa governor kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Duond bura mar ODM olando ni siro jachung mar DAPK Wycliffe Wangamati ne kom governor ma Bungoma. Q River ukielekea pande ya huko Kahawa Sukari, hii daraja ilitengenezwa na kuna wakati iliporomoka. It's over 2 years na hatujaona hii daraja ikifanywa chochote. Jodak mamui hoko kod Kahawa Sukari onyiso luoro e wirach mar olalo ma weka pok otieki. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Akawa chako kod weche manyien ni apisas mag kwach kich dhi nyime gi dayo dho jaod bura ma ogwel David Sankok akaluwore kod tho mar wuode manyochielore gi magina. Obila mag kwach kich otimo limbe e dala Sankok manie gwenge mag Ewaso Nyiro e kaunti ma Narok. Wuod Sankok iyango ni nyoka obunde mar wuon mare kendo nonegorego. Yangore ni Nerik obedo gi gwandruok gi wuon mare motelo ne tho mare. Nyo en japuonjre ma ja klas 11 e kaunti ma Kericho. Waoro ote mag kuyo kaachiel kod lita ne familia mar David Sankok mabende koro wuode ong'ielo rengo. Kata kamano ka wadhi wechego mag siasa en ni ogai mar ODM Raila Odinga dhi nyime kod campaigns mar lombo oganda mawuok masawa mar Kenya mondo osire kaka jatend piny e yiero mabiro. Bende Raila romo kod jotelo mawuok e kaunti ma Kiambu wawinje gima dhi nyime e romo makamano. Very bure kabisa, as the third president used to say. Ama hata nyinyi museme bure kabisa. No, say it bure kabisa. Mavia kuku mwingine amesema. So some quick interventions so that we are agreeing on a uniform message. Netigwa dwaitu. So allow me to start by inviting our sister. Oh, Aya, PK would like to change something. Okay. Hey, tiga hodi how? Baba, that song, Peter Kigia, it says tumano. Yani ule mjamaa tuachane na roho safi tu aende za. So, what I would like to do before I ask the colleagues here is to ask a number of us to make quick interventions. And please, they are quick. What we are talking about is a message. I know all of you by now are familiar with the 10-point agenda of Baba and Azimio. Asante sana. So I was saying, I know all of you by now
are familiar with the 10-point agenda of Azimio and our presidential candidate. So we want to speak to those points, and we want to speak to the nature of our campaign. Yani, what are we telling people? Okay? And the reason I'm looking at Mwadhi is so that he's preparing himself, because I'm likely going to call him first. Yeah? Yeah, and then I will call Gakuyo, I'll call a number of MCAs, Syria, Wamaida, Solomon, Kenodia, Uguo. So please be ready. We want to speak to our campaign, what it is that we are telling the people of Kenya. Because we represent hope for transformation of Kenya. And because Mheshimiwa Mwadhi was there with me in the 10th Parliament, when we were there, Baba the 5th, together with the 3rd President of the Republic, Mwai Kibaki, they put together a vision of where we are going, called Vision 2030, to be a middle-income, industrializing, democratic country with a high quality of life. Obviously, that country cannot fit in a wheelbarrow, and you know this. Mheshimiwa Mwadhi, please, can you be upstanding and make a short intervention of 1 minute? Thank you very much, Governor Nderito. Azimio, tafadhali. Romo makamano mara ogai mar ODM Raila Odinga gi jotelo mawuok e masawa mar piny Kenya ilono machiegni koda ripota marwa mano Eriko Wenga, kendo wabiro mi weche makamago e weche manyien mamoko mago maga saa achiel kaachiel koda saa adek. Akawadhi nyime kod weche manyien en ni jaod bura machon Masuna West Joseph Obiero Ndiege okoro lando ni odhi laro kom kar chung od bura Masuna West kaka ng'ama ochung maonge duond bura moramora kata independent candidate. Ndiege mane oloso e kinde mane otimo campaign e boma ma Migori oyuak ni welo mar ODM ne okotim e yo maratiro. Gino makoro omiyo okawo okang' mar dhi nyaka e debe ne laro komno ma onge duond bura. Moko kuom oganda e kaunti ma Migori bende owacho ni josiasa mane oyombi e welo mar ODM e kaunti ma Migori owinjo omi thuolo mar chung maonge duond bura kata independent e yiero maduong' mar dwe mar aboro. Ndiege ne oyombi e welo mar ODM kod jod bura Masuna West Peter Masara. Baba wabro gone ombulu kaka baba. Wa ero baba kabisa. En mani baba seche moko sudni okromo ga yo maber. En sut ma seche moko iyudo kiketo wato longne iwa nyakalo. Omiyo ka in gi president maber, tin gi governor marach, onge kaka president biro tie county. Nyaka wabed gi president maber to mana gi governor maber. Nikech governor kwa yudo maber kuka biro konyo baba tiyo maber e president. Koro an gi pacha wach mar ODM 6 piece ni to naneno ni ok odony maber ahinya nikech inya yudo ni gok sudni ne fundi ok okete maber ahinya. Koro sut nyalo bedo ni ok donj goganda wa masani. Kaka an gi pacha ok anyal advocate ni jo wa masani ogaga kura ni teka ni ng'ato ja ODM to nyaka timne nade igo kura. Baba wadwa gone uru ombulu kendo wawuoguru oko kwadhi go baba ombulu nikech en candidate mar Azimio. To ng'ata manie Azimio as young people agombo ni mondo watimne nade wadwa support as an individual. Duond bura mar ODM ok bichungo ng'ata e laro kom gavana e kaunti ma Bungoma kagisingo ni gibiro riwo lwedo Wycliffe Wangamati mabende chung gi duond bura mar DAPK. Jakom mar duond bura mar ODM bade ma Bungoma Ali Machani Mutoka akane loso banka ne osechiwne moko kuom jokanyo mag duond bura no otiko mar laro kombe mopogore okwayo Wangamati mondo oyier jalupne kowuok e duond bura mar ODM. Machani bende okwayo jochung mondo oti kanyakla mar yudo kombe mathoth e riwruok mar Azimio kendo gitim campaign magi e yor kwe. Jakeno mar duond bura mar ODM bade ma Bungoma Hilda Sianga omedo wacho ni duond bura mar ODM pod nitiere gi mbi e kaunti ma Bungoma komedo kwayo josiasa mondo oriw lwedo ogai mar ODM Raila Odinga e laro kom tend piny Kenya.
Sisi kama chama cha ODM Bungoma County tumeweza kupata candidates ambao tunawapeleka tarehe 9 mwezi wa 8. Kitu naomba wafuasi wa chama cha ODM na marafiki wa ODM kwamba sisi katika kaunti hii hatujaweza kufield candidate wa governor kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Tungependa kusema kwamba wenzetu wa vyama vingine ambao tuna support, hasa chama cha DAP ambacho kiko na gavana Wycliffe Wafula Wangamati, sisi kama ODM tuna demand kwamba kama chama tutapenda tupate kiti cha running mate ili tukupe total support. Viti vya kaunti ya Senate na ya women pia tunakubaliana kwamba tuwe na give and take ili tukamilishe mawazo ya Azimio. Azimio ni kugawana nafasi ili tusupport Raila Amolo Odinga wote. Na jukumu letu sasa ni kuhakikisha ya kwamba tumepata viti vya kutosha, ndiposa baba atakapoingia State House awe na nguvu katika bunge zote. That's the National Parliament, the Senate na County Assemblies. Ekindeni maliet mara siasa medo chwakore e dun buche ne yiero jolup jogo malaro koma jatend piny Kenya. Moko kuom wakeini manie duon bura mar UDA koro medo chwalo dwaro mar mondo mi Anne Waiguru obed jalup jachung' mar UDA William Ruto. Kane giloso e kaunti ma Kilifi, giwacho ni mine owinjore mithuolo madito e tend Kenya. Gidwaro ni Waiguru masani en gavana mar kaunti ma Kirinyaga ema mithuolo mar bedo jalup William Ruto kagidhie debe e yiero mar tarika 9 dwe mar 8 higani. Chenro mar chwalo nyinge jolup jolar kom jatenda Kenya owinjore oruma tarika 16 dweni. Katika vyeo hivi vyetu ambao tunaenda navyo, tunataka na sisi mama awe makamo wa rais mmoja ambao tumemchagua Anne Waiguru awe makamo wa rais wa Ruto hapa Kenya yetu hii. Ruto, tunakwambia hilo ndilo ombi letu. Tunahitaji mama akapate nafasi ili kilio chetu mama tusikize na akifikishe kwako ili tuweze kufanikiwa. Swali letu la kwanza ni kwamba tumechagua watu wengi ama tumechagua viongozi hawajatutendea barabara, hawajatufanyia mambo ya maji, hawajasimama katika hospitali. Tuko na shida Ruto. Tunakuombea mchana wa leo na tumeungana kama wamama. Unapoingia katika nafasi, kumbuka wamama usiweze kutusahau. Sisi tumechagua Anne Waiguru, ndio tumemchagua mchana. Atoka wadhi wechego mag somo en ni ka jopuonjre ikore ne donjo e klas 9 kata form 1 odiochieng' makiny. Jotend sikunde ojiw ni kik riemb jopuonjre wirane onge mar omenda mag skul. Komishona mag Garissa Boaz Cherutich okoni midhiero mar kech kod chan ma okwako gwengego pek mokalo kendo okowinjore sikunde odew jonyuola kendo migi thuolo mar manyo omenda. Cherutich okoni piny owacho bende ogolo omenda mag basari mag konyo e chudo ne jopuonjre. Gisani midhiero mar kech okwako familia buora e gwenge mag Lagdera, Balambala kaachiel kod Fafi. Serikali imetangaza ni kwamba hata kama kuna wale wachache, watoto wachache ambao ama wazazi hawawezi kulipia karo za shule, wakuu wa mashule wameakizwa na idara ya education kuhakikisha kwamba mtoto yote asiweze kufukuzwa. Na kwa hivyo iko bursaries ambayo itatolewa na county government, national government pamoja na development partners. Na kwa hivyo tungependa kujua wale watoto ambao wanahitaji usaidizi ili tuweze kuelekeza bursaries kusupport hawa. Lakini la sivyo hatuwezi kubali wale walimu ambao watafukuza watoto kwa minajili ya karo huko.
Nyako Ramogi Ajuang adwani wakau yueyo marwa mokwongo e chenro mar migago odiochieng' makawuono. Moko kuom benda neno kotudore kodwa ng'isi kata ni wantiere live e Facebook page marwa mar Ramogi TV Kenya. Kasomo moko kuom ote bende donjonwa kae. Sara Singa mar Wang Neno West Kanyamkago wacho ni entiere koda e chenro mar migago. Aka bende wacho ni ODM owe jopiny oyiera jotendgi ko wacho bende ni omor gi Ramogi TV. Erokamano ahinya. Awiti Jarodi wacho ni oneno weche manyien kendo weche manyien wacho kae ni nitiere on point kabisa. Erokamano ahinya. Ka Samuel Makiri Otieno bende wacho no neno weche manyien mag migago ka nitiere Utawala Buore Nairobi ka. E line wa mar 3-6-000 Musa Orure bende wacho ni puoch gi pak ne jofwambo odiochieng' makawuono. Aka bende odiochieng' makawuono en odiochieng' no bende jofwambo iwacho gi dhongere ni en World Press Freedom Day. Ka bende ochiwo puoch koda pak ne jofwambo duto. Kata kamano Nyako Ramogi Ajuang we wakungwa modh pi matin mondi eka waduog wadhi mbele kod weche manyien. Kik idhi mabor. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Le kod chenro mar bedo gi dalani mi thuolo mar kawo hola kendo chulo mos. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Gunde ng'eny nikech imedo fweny gi piny maru. Interest no kod neno gik moko kaka di YouTube, gi jogoro moko be ka nyalo kaka goro. Wantiere koda sunga kaluore koda kit pok mantiere e aluora marwa. Ji oseng'e value mar tijwa. Chon ji ne paro ni law mowuok oko ber bolo law motwang' ka. Wafwenyogi kendo wamiyogi thuolo mar nyisruok. Nitie jok mane industry mosebede industry for so long. Los kodgi penjgi ni adwa loso gini talose nade. Kik yie mar pok kod talanta bai chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kitayo kod an Sharon Ong'ao. En kinde machielo mar ng'eyo ute fwambo kod keyo mosenyiso tich maber tijegi kalore kod Communications Authority. En kinde mar chiwo mich mar Kuza Award mabiro timore dwe mar 5 higani. Thor wach mar higani en ting'o malo rang'iny mar bedo lendo nyaka e rang'iny mamalo. Kaka Royal Media Services wasebedo ng'alo manyime e loyo mich mar Kuza Award kalore kod chenro mago mabeyo mopogore opogore. Wakwegi jowinjo marwa mawageno mondo go kura ne Ramogi TV e Kuza Award mar People's Choice kaka TV station ma ihero. Mondo go kura ne Ramogi TV ndikote machoke ni Kuza kasto ior e namba mar 15601 bang'e to dwok penjo mopenji nono mango chudo moramora. Goyo kura biro rumo tarik 8 dwe mar 5 higani. Erokamano kuom goyo kura ne Ramogi TV. Nyako Ramogi tedo wang' ni okelo wa nyaka e nam Lolwe. Aseketo chumvi, koro kadwa chumvi kendo. Suya mar chiemo mamit ma watedo e chenro ni biro goli kamoro ma intie Kisumu koda ka counties mamoko. Kik ibed mabor kata matin. Mane yatichwere maber. Ni mar jotedo ma watedo godo gin jotedo matene koda kama nyasani duto mayudore mana e chenro ni mar tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo tich adek ka tich adek saa 2 mar okinyi.
Erokamano kuom medo bedo kodwa e weche manyien mag migago odiochieng' makawuono. Akawadhi nyime kod weche manyien en ni jodaka e wards ma Mwihoko kod Kahawa Sukari e kar chung' od bura mar Ruiru odak gi luoro bang' kaluore kod rach mar olalo ma osebed ka igero to sani owe kapok otieki. Olalo no owinjore okony jodak ma osebedo gi midhiero mar kadho aora Kiu. Kata kamano sani gin kod luoro kaluore gi chal mar olalo makamano. Kaluore kod Hudson Gethuo ma en jadaka makono, olalo no ogero kod siro mayomyom manyalo tura kendo podho sasaya. Jodak makono bende ywak ni olalo no mane ochak losa higni 2 mokalo osemiyo ji owito ngimagi kanyo ka jomoko be ireso koseluar e aora. Hii daraja kutoka iporomoke ilikuja ikafanywa first aid huku chini ikashikiliwa na vikingi, na mvua kutoka pande ile inaleta maji mingi sana na Kiu River inasambaa huku ikielekea pande ya Kilimambogo. Sasa ngambo ile mnaona kuko na shule na watoto wako na shida sana. Tunaomba serikali iweze kuingilia mradi, sababu unaona hata huku kando gari zinapitia diversion na zitumii daraja. Kuna wakati hata ile diversion haikuwa inapitika kukinyesha, maji inakuwa mingi sana. Tunaomba serikali ingililie kati ndio tuweze kusaidika. Unakuta hata boda yenyewe inaharibika kwa sababu ya venye unapiga mashimo huko. Na tunateseka sana juu kuna siku 2 tumekosa kwenda shughuli ya wela, gari zinalala, tunakosa pali ya kupitia juu ya daraja tu, maji imeloa mpaka juu, gari ndogo gari kubwa ingepita. Na tunaomba daraja yetu ingeisha, tungefurahia na tuweze kuendelea na shughuli zetu mzuri za kila siku. Niko na watoto ambao wanasomea hapa Ndiaini primary. Jana kulinyesha, kukafurika sana. Sasa watoto wetu hata ni bahati wako nyumbani. Jodaka ma Baringo North omedo chwalo ywak margi kaluore gi nok mar chiemo bang' kane giringo miechgi kaluore gi monj mar njore e sub-county ma Tiaty. Jodak mathoth ma Baringo odak e ngima mapiny ahinya ka gionge kata gi chiemo bang' ka monj osebedo ka medore e gwengego. Kwayo margi ne piny owacho en ni mondo ochwalnegi kony mag chiemo. Jalup ruoth ma Tiaty Jackson Keitanyi wacho ni jopiny maromo 380 nigi ngaji bang' ka jambgi bende ne okwala kod jonjore. Ndalo machuok mokalo ji 3 ne owe ka owito ngimagi kendo jomaundu ne okwalo jamni 80. Sisi wote watu wetu wote wamo mali tulipo, wameama mbali. Saa hizi mashamba zetu zimewachwa kafu, hakuna kulimwa, chakula hatupati, kununua unga unaenda kilomita 50. Almost 10 villages with about 380 households with an average of devoted population of 2,280. That is the total population ile wameflee. Shida maji hakuna, shida chakula ni ngumu. Hivyo nataka kusema hivi, kama serikali wangeshughulikia jinsi inavyofaa kulingana na katiba na sheria ya nchi hii. If at all they don't have security, how are they going to survive? Si ati wanaomba so much from the government. They just want to live peacefully. Wakae watu yao na watu wakwao, walime, wachunge mbuzi zao na waweze kuenjoy ile mavuno yao. Kwa sababu hata Mungu alisema unafanya na unakula ile jasho yako imeleta. Sasa mbona watu wengine wachukue jasho ya mtu mwingine? Mnajua mtakuja na boxes za ballot zitafika hapa Kagera. Lakini mkiambiwa mulete chakula hata amwezi fika hapo kwa sababu ni watu wachache. So naomba msaidie hao watu. Mfikishe chakula because saizi hata ukienda hata kuambia mambo ya siasa au watu hawataki kusikia mambo ya siasa. Tunaomba kwamba muende mwambie serikali na hisani yote wako na uwezo hata wasonge ngambo huko wajaribu kusaidia. Oganda ka oganda ni kod nyadhigi kendo magi yangore e kinde mag nyasi.
Mondo ma oyangre, oganda joluo ne opuodho moko kuom gik magitiyo godo mar nyiso nyadhi. Kuom kinde ka kinde, ogai mar ODM Raila Odinga osebedo ka nyiso nyadhini e kind ogendni mamoko, ahinya ka otiyo gi orengo e yuago jotelo moluori. Tiende en ang'o? George Bati nigi lerno. Nyasi en chokruok mar oganda mokel kanyakla yo achiel. Onyalo bedo mar mor kata mar kuyo. Jaluo kite gi timbene ni nyiso nyadhi e yore mopogore opogore e kinde nyasi. E kinde mag kuyo, nyadhi nyiso kaluwore kod luor ma ochiwne jal monindo kod riembo juogi maricho mane nyalo wiro kaluwo anyuola bang' iko mar mosenindo. E kinde no, jaluo ne nyalo tiyo gi orengo, okumba kod tong', to kata mana pien gugru gogudu moyiedhi. Magi tiende nang'o? Orengo en nyiso kwe. Tiende ni ofuadho orengo mondo jalo dhi gi kwe. Orengo nyalo fuadho mondo kel hayo maber e dala, hayo maber ne piny, kaluwore gi kuonde me ifuadhe to kendo gi wach mantie moket piny no. To orengo ni fuadho nade? To e nyasi machalo nade? Ifuadhe kor kaka nena fuadhe no. Kori duogi aduga, onyalo fuaye e sache mag nyasi maduong' kaka mar tho, nyasi maduong' kaka mar gweth, kata mar romo maduong' e kuonde machalo kamago. Gin jomage makito oganda omiyo thuolo mar ting'o orengo e kinde nyasi makamago? Orengo en ngima mar joluo, achiel kuom ngima mag joluo. Ka ng'ato dongo to nitie ondamo kondamo ma ng'ato kale kamochopo ma oting'e orengo, koro en ng'ama jaduong' miluoro mantie kamoro. Nikech orengo yangore ni iting'o gi ng'at ma osebedo maduong', mane momiyo ka jaduong' ne onindo to joluo wacho ni ong'iel orengo. Kuom kinde ka kinde, ogai mar ODM Raila Odinga osebedo ka tiyo gi orengo ka ochopo yuago jotelo ma omiyo luor. Magi otimo ka onyisogo kendo jiwogo nyadhi mar jaluo kod kite. E kinde manyoiko mane en jatend piny Kenya mar adek mosenindo Mwai Kibaki, kaka yo mar yuago jatelo wargi, Raila Odinga nyiso nyadhi e dho sanduk moting'o ringre Kibaki. Ofuadho orengo. E higa mar 2020 kane jatend piny mar ariyo Daniel Toroitich arap Moi ne magoro lalgo, kochakore kamano okete ringre od bura mamalo, Raila ne ofuadho orengo. Raila ne okotieko yuago Moi gi kanyo. E dalane ma Kabarak bende ne ofuadho orengo ka oluwe gi Sigweya. Tarik 19 dwe mar 11 higa 2014, kuyo ma apoya ne omako oganda luo. Okinyi mang'ich, lendo wuok ni magoro lal gi manen seneta ma okwongo mar kaunti ma Homa Bay, Gerald Otieno Kajwang'. Kaluwore kod osiep mane Raila Odinga ne nigo kod mosenindo Kajwang', ywakne ne opogore. Waondo e kar chung' od bura Mambita, Raila Odinga donjo. Odonjo ka oting'o kumba gi tong', ka bende ogawore gi pien gugru. Wach mar fuadho orengo ok ne ochakore mana gi Raila Odinga. E higa mar 1978, e kinde mane jatend piny Kenya mokwongo Mzee Jomo Kenyatta ong'ielo orengo, Jaramogi Oginga Odinga ne odonjo e od bura mamalo ka oikore mar yuago osiepne gi nyadhi mar jaluo. Oginga ne ofuadho orengo, ka Sigweya bende opong'o i od bura. Nyakwara Ramogi, nyadhi ema nyiso kit oganda luo, kendo ema miyo girieny e kind ogendni mamoko. George Bati, Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero mapacho ka kama mzuka umepanda twende paka chini kod pinje
pinje maoko. E chenro mag Tiedero. Ngoma Uwake. Tum Dagmor. Ramogi Night. Magite mana Ramogi TV. Winning is not for everyone. Play responsibly. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ka idwaro yiero ngwacho, many ngwacho motegno kendo mochwiny. Kik ibed gi rangi maricho kendo kik iyier ngwacho mosebarore. Trophies are not for everyone. Play responsibly. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajuang ka wadhi nyime en ni jopiny nyocha ogoyo riti ne jatend piny mar adek Mwai Kibaki. Kata kamano rapar mare podio nya e pachoka. Nyadendi moro mane omiyo Kibaki maua e romo moro Nairobi kae aparo kaka jatelono nojiwe e somo ma omiyo koro en midusa kendo ogeno bedo jariem ndege. Ne agoyo mbaka kode kendo ma e sigana mare. Sulwe mar Nicole Mongare nochako rieny mana kane oja klas achiel kende, kane oyombo e piem moro. It started when I was in class 1. That was in 2002. So in class 1, I won a competition at the Daily Nation. I won 100,000. So during that competition, there was an interview. They came to interview me in my school. That time I was in Imperial Primary School in Kisii. So they came to interview me at school with my friends. They came to the house. They interviewed my family. And that was featured. And the article was in the newspaper. The interviews were aired. After that, that brought me to the limelight. So a few years later, there was an event organized by YWCA. So they wanted a flower girl to present flowers to Manu Chandaria. He was to be the guest at the event of a school opening. So I was selected because I was noticed through the feature. They contacted my parents and I was able to give him flowers and welcome him. Higni ang'wen bang' loch makamano, ne ochako yudo thuolo moro makende. Ne oyiere mondo ochiw maua ne jatend piny machon mosenindo Mwai Kibaki e nyasi moro manotimore e kar romo mar KICC. I met the president during an event organized by YWCA. It was at KICC. It was in 2006. I was in class 5 at that time. So I came all the way from Kisii. I was selected. I had the honor to be able to present flowers to him. That experience was really amazing. Romo kod jatend piny kotin. Nomiyo Nicole medo keto maino mare e weche mag somo. Kuwacho ni twak mane obedo gogi mosenindo Mwai Kibaki, nojiwe ni onyalo chopo kamora mora modwaro e ngimane. I got to talk to him. He asked me what I wanted to do. I told him I want to be a pilot and an engineer. I think I felt that everything was possible.
if I could meet the president and he tells me that, I thought there is nothing impossible in this world. So I decided I am really going to be that engineer. I'm really going to work hard and achieve my dreams. So it was such a nice impact in my life, and I have achieved one of them. Jonyuol Nicole Morahinya kod okenge ma osegoyo e yor somo. They said that they want to study the engineering part of it. I encouraged them. I told them there is nothing impossible. Everything is possible so long as you focus and you don't mix anything which will trouble you out of your way. To my surprise, Nicole just got focused from day one. She said, I told him I want to be a pilot. I told him I want to be an engineer. Then I told her, you know, that is hard in Ideni. If you said that, then make sure you must do what? You must live that dream. Then she promised she will live that dream. I will not, and then she really kept that promise. Nicole osetieko sombe e mbalarianya kendo bedo midusa. Kata kamano, podi en gi lek mar bedo jariemb ndege kendo bero ngima oganda. I would like to be a pilot. At the moment, I first of all want to finish with engineering. I want to register. Then I can start flying because flying has no age limit. Otieko kowacho ni tho mar jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki oweye kod lite chunye. Ka bende nopuoyo ahinya telo mare kaachiel kod dongruok mane okelo e pachoka. It was such a sad moment for the country and for myself because I used to look up to him. I would hear about the things he's done. I used to hear he even was a very good financial minister back in the day. So it was a really sad moment for me, and I really hoped I would have met him again before his passing on. But unfortunately, it went the way it went. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Atoka wadonjo e wechego mag tuke en ni gonde adeka kowuok kuom jotugo Cristiano Ronaldo to kod Rafael Varane nomiyo klab mar Manchester United loch mar gonde